mano mine man kanyo bende kon to wan to okwe wantie. Koro kiseng'i gigo an kipenja gima dong' awachi en ni gik miwacho go duto Gladys en ng'ama ji oseng'eyo, osetie party, en ng'ama mama, bende otiyo mano gima rach kobet onge. To pod ok wang'eyo joma nyalo biro. Kiwacho sani ni gima koni ni nyaka chamo nyaka igol, ok inyal wacho ni nyaka en mamiye kata ni en makoro nyaka nikech ka jomoko biro tibo timrigo nade. Un kaka jotelo ma jotene ma jopati kata koko wacho wang'iye malong'o ka ber koro jakom Raila Amolo Odinga ka Nyasaye oyie to dhi telo ne AU African Union Commission kaka jakom. Party mar ODM ni inyalo mi deputy party leader ma okoa Kaluo. Nikech sani jomosewuoye wachno gin mana ji adek. Abdusamad Sharif ma Mombasa, Simba Arati ma Kisii to gi Gladys Wanga. Kore ji adek gi to dwa ikawo ji ariyo. Ting'eni inyalo mi jomoko